To should be free to trade gi ng'ama moro amora ma gidwaro. Koro in kaka japur niang', sie sie diwach ni shida ni kanye? Nikech ing'e ni gini en gimoro magalagala ma nitiere yore mang'eny minyalo ng'iyego. Jokoni wacho kama, jokocha wacho kama. In kaka japur mar niang', sie sie kuku mar wach ni kanye? Shida ni e sirikal. Sirikal ema kelo confusion, ok gidwa wacho adieri. Adwa miyi a very good example. Higa ni onego bed ni kelo 290,000 metric tons miluongo ni deficit monego bed ni jaso production deficit. Ok kamano. Muhoroni pok ochulo jotich nigi gop jopur. Chemelil pok ochulo jotich nigi gop jopur. Sony the same. Nzoia the same. Magi kembe mag sirikal. Sirikal in its own wisdom miyo say ji 10 permit mondo import 290,000 metric tons. Madine bed ni omiyo kembegi collectively mondo okel sukari ni e Kenya ka. To de gichulo gopegi mokwongo. De gichulo ushuru gi mar ariyo. Jotich matiyo e kambegi dine omedo chulo ushuru, ok kamano? Kendo gwengegi dine odhi maber. Eh? Awinji, awinji. To gin gimiyo ji 10. Koro giwe dhano maromo milion 4 otho kendo bed maonge pesa ofuko to ji 10 moko ma are well connected to los billions of shillings. In fact, jogo dhi loso over 52 billion shillings, which is more than enough mane nyalo konyo kambegi mondo o come back into operation to a bit of that money okete cane development. Koro sirikal is the main problem. To koro paro mar Mano sirikal one, mano national government. The county government bende is clueless. Akia ni gi dholuo iluongo iwacho nang'o, gikiare. Gionge gi ng'eyo kata lony. Gionge gi ng'e, gionge gi ng'eyo nikech agriculture en devolved. To ka agriculture en devolved, to en devolved nang'o? An pok awinjo county assembly ma ka nitie crisis e niang' to discuss gine weche mag niang'. To yet wan gi representatives ma e sugar belt madonjo e county assemblies go, obed Kisumo, obed Kakamega, obed Bungoma, obed Migori, obed Homa Bay, kata mana Busia, pok awinjo. To Matiende ni gikia role gi as a county. Koro mano is also gin the other big problem. Nikech gin bystanders, ging'iyo kaka gik moko timore to gikonyowa ywak, to gin ema onego gibed gi solution. To ok mano emomiyo giwacho jaduong' Richard ni koro